Piny owacho ma pacho ka ndikro chano mar mondo mi ondike tij jopuonj mathoth maromo kanyindo gana 16 kochakore dwe nendo mar 7 mar mondo mi koro tieki nok mag jopuonj mosebedo ka okwako sikunde mopogore opogore pacho ka ndiye. Ka otwag e kaunti onogo ma Migori, jatend jotich piny owacho Felix Koskei oyango ni chendo ma kamaendi en manendo midhi time kinde ni endi ma jopuonj mathoth osebedo ka ywagore ni kuom kinde malach pok ondigi e tich, to moloyo mago eko manyocha ne otiyo kanyende yo nendo mar kojolo. The president has instructed us and directed us as government officials that we shall not allow any part of this country to remain behind. So Kadema hapa, Nyatike na Migori yote lazima ipate nafasi yake mzuri ya maendeleo. Hakuna mahali popote Kenya hii itawachwa nyuma. I want to appeal to you, Daktari, Mheshimiwa is here, Tombo Odege, and our employer TSC is here. Our petition for this region to get hardship allowance is in your desk. Currently, it is just waiting for your signature so that our teachers receive the hardship allowance. We are facing serious understaffing, and I believe something can be done because the team that is here, the dignitaries who are here, I know when your voices are heard somewhere, then something will be done.